En ber mane maparo mar chikata chikni koro nigo ne jomarego sukari kod jopur. Ung'eyo ni ma osebedo ka en lemburu mar yuto mar oganda jokanyanam. Kidhi Moroni, Kisumu County, kidhi dala mar Awendo, Migori County, kata mana Ndhiwa, mane county ma Homa Bay, kaachiel kod kuonde moko bende e county ma Siaya, ma bende puro niang', kod gwenge mamoko e Kenya mangima ma bende puro niang'. Senior gi Luka Wich, neno kagima konyruok nitie. Koso puro bor kod konyruok. Anyalo paro feature mane Wuonyakach notimo ka Ramogi TV ne chakore dwe mar 11. No keto picha hie ni kare gini tinde onge ndhathe. Onge norumo. Kenda wacho ga ni an jaduong' na Were Miguda gi minode. Gin jopur mag niang'. To kenda neno midhiero magikale. VOJ sirikal timo gik mang'eny. To gigi ber mna ko ketie tim. To kete tim dwaro gimiluongo ni goodwill. Nitie chike mang'eny ma sirikal osekalo. To kwane ka chike gi kete tim nikech goodwill onge. Samoro gin chike ma jood bura neno ni ber mokale maber ma jatend piny okete koke to koro kar kete tim ka. Emiyudo ka nitiere bagne. Ana sebedo ka wacho ni pur niang' e piny Kenya ka nyalo mna bedo gohala ka nitie goodwill. To goodwill ni ok dwar kata chike. Goodwill ni dwaro ni sirikal owuog oko mondo oyie the reality of the day. Ni achiel kuomgi en ni kembe ma wan-go oti. To kembe gi dwaro investments. To ka sirikal ok nyal keto investments, to sirikal oyawo dhode oyiene ji giwegi. Oket mwandu mondo kembe gi otim ang'owa, oyud mashin manyien mondo giregi mapiyo piyo to giregi maber. Nikech sama kambi regono, teka japur niang' yudo konyruok. Mar ariyo, sirikal ma Kenya onego protect factories ma produce sukari. Nikech VOJ sani ibro wuotho to ibro yudo sukari mar Mumias e duka. To kigone ng'ama ni Mumias simo sani tipenje ni kambi ni bende rego ga, to koni no kia kuma noneno iro kawuok e kambi no ni rego. So joma kelo sukari koa oko nyaka tamgi manyaka kwergi mamagi leseno. Nikech sama gikelo no to gikele bei mayot to giuse to profit tedhinegi ma japur niang' ok tim ang'owa ok yud gimoro. Mar adek VOJ en ni kambi marego tiang' sani ok onego bed ni sukari no kende e gimogolo. Kidhi Mauritius ka, kidhi Kenana Sudan ka, tibro koni ni karatas mitiyo godogi wuok kuom kembe sukari. Nikech sami serego niang' to poklo modong'gi gi-convert to giloso ga ang'owa otas. Kambi niang' golo ethanol titi mang'owa e uso. So kembe gi bende nyaka bed ni nitiere by products ma gigolo maka giuso to medo yuto mar japur. To nikech raw product en niang', japur kichulo maber, kiloso ndechni ma japur kale, to bro bedo gi siso mar pur, to factory bro yudo raw products, to factory korego, to bro yudo pesa ko uso sukari, to sukari bende ko bire chiro, to bed sukari mna molos Kenya ka. Ok momo Brazil, to kalo Somali, to donjo gi Garissa, gi Wajia, gi Mandera, to bedo repackaged industrial area kakta Donholm, to donje supermarket, to bedo branded ni Sony, to bedo branded ni Mumias, to bedo branded ni Muoroni. To en sukari mowuok e piny moro nono. Nikech joma kelo gigo bende gin mana joma ni sirikal. Sugar Act manyien en an ober kako ber e otas to gik monego tim to sirikal ong'eyo. Nochok par jopur, nochok pach millers e ndalo Uhuru Kenyatta. Committee manotelnegi monya go paranya. Recommendations nitie. Implement them. You don't need a new law. Erokamano. Ogai